piny machon Rigathi Gachagua sani owuok tung' mosuo kod sirikand William Ruto mokoni oserem kedo motegno kod yedhe mamero ji. Rigathi mane oloso e kaunti ma Nyandarua okoni sirikand Kenya Kwanza ok nyal kedo kod yedhe mamero ji ma hinyo rawere ni mar moko kuom jotend migepe chilo mag ohand yedhego mieno. Walter Nyambaga nigi ler. Ka oloso e kaunti ma Nyandarua, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani nyudo sirikal managi tiela 12 kage sani Rigathi okonegi sani sirikal oserem reso rowere mayedhe mamero ji ketho. Mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambaye wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Rigathi okoni duol mar jotend migepe mar sirikand Kenya Kwanza oting'o jomoko manyingegi e chilo mar goyo ohala mar yedhe mamero ji omieno e kendo mano e keto sirikal kama diny e kedo motegno kod yedhe marichogo. Kata kamano Rigathi orem luongo nyinge mag jogo mokoni oyango. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua. Jatelo konijo od bura sani ogodho gibor kendo ket lwete gi ratege kod sirikal mamalo mok ginyal folo kata kwero marach madebed ni dhi nyime. Rigathi okone kanise mondo kaw ting' mar siemo ni oganda paya mowinjore olo. Hii maneno ya silencing the voice of those who are speaking. Rigathi Gachagua alinyamazishwa kwa sababu ya kuogea. Kweli ama si kweli? Juzi unaona wanatembea kunyamazisha na tembea kwa sababu he is speaking there. So this is a government of lies. They want to put up a foundation of lies, and it is only the church that will save this country, no kanitha. So we are supporting the church, especially the mainstreams. Kwa sababu bado hatujapata chama yetu. Saa hii tuko na slogan yetu. Mimi nikisema Harambee, nyinyi mseme one time. Walter Nyambaga, Ramogi TV.